wuok e Bay, mano Homa Bay County. Cleophas Oluoch bira chiel ka chiel kwa wuok e Laptuke skul sekondar ma Homa Bay kama jatend piny Kenya William Ruto thuolo mabiro mbele kanyo endo biro yawa yanga romo ma loch mar koro gwenge ma obagi e county ma Homa Bay gani endi kendo en romo mokelo kanyakla tend counties mopogore opogore counties 47 ochokore county ma Homa Bay kaede mar ng'iyo okenge ma loch mar koro gwenge osegoyo kaachiel kod dongruok mosebiro kadhi nyime counties mopogore nyaka ne chak loch mar koro gwenge koro higa 12 kendo waneno ka counties mopogore opogore Cleophas oketo gigo eko ma gitimo weche mag dongruok ma gitimo e counties gi chenro mopogore ma gisebiro ka gidhigo mbele mano ne counties magi kala jopiny moko e counties magi oyudo dongruok mowinjore en chenro ma idhi yaw kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende nonindo e State Lodge kata ka jot matin ma jatend piny manitiere e boma niendi ma Homa Bay kendo sani endi ne ochako kod yawo office mar county government ma Homa Bay kaendi kata obiro yudo thuolo mabiro achiel kachiel e Laptuke niendi mar yawo ayanga romo mar loch mar koro gwenge mabiro rumo ayanga tich abich mar juma niendi. Cleophas en mor mara mar bedo e twaka kod jalup governor e county ma Kisumu Dr. Matthews Owili modo penyo to gin kaka jogo eko mosebedo e telo gineno ka loch mar kor gwenge osebedo machalo nade to bende japiny winjo olemo mar loch mar kor gwenge nyaka ne chaki devolution e pacho kaendi. DG ine chiel kuom delegates mojuoro kaendi county ma Kisumu osebedo ka dhach nyaje romo kawuono kod romo mobagi kaendi king'iyo weche mag dongruok mosebedo kadhi nyime. Erokamano en higa mar 12 nyaka wachak bedo e sirikal mar loch gwenge ma dho ngere luongo ni devolution. Koro kawuono wan ka counties duto te 47 to counties kende kada migepe moko mag piny owacho mamalo wabiro mondo mi wanyisi kaka Kisumu gik mwatimo e county ma Kisumu mondo jomoko timnade bende one to wan wawegi bende wawuotho ka wang'iyo gik ma jowa mamoko bende timo nade bende timo e counties ang'owa ma mag-gi. Koro en thuolo mar sumo paro mabeyo kendo gimoro maber minyalo dhi timo bende to wakawo to watimo to wadhi watimo to maduong' ahinya en ni kawuono ni wadhi bedo kod official opening mar the second biannual devolution conference matimore e Homa Bay ka kawuono. Koro kawuono wadhi wacho weche mag ang'owa mag good governance. Koro nitie of course 47 county governments or national government to wadwani mondo wacha ni weche mag ang'owa mag good governance. Ineno ka sani weche mag mibadhi okay otimonewa e pinywa mar ang'owa pinywa mar Kenya to mibadhi no en achiel kuom gik ma miyo good governance okay kata telo maber rochore. Omiyo kawuono wadwani go mbaka mondo ni kaka jo Kenya ka wawuok ka to en ang'o mwanyalo timo mopogore gi mwatimo mondo mi weche mag mibadhi otim ang'owa odog chien. Wawacho bende ni kiny wadwani wawacho weche mag ratiro mar oganda kata ratiro mar ji human rights. Waneno bende ni e ndalo machuok mosekalo nitie gik mang'eny mosetimore e pinywa mar Kenya momiyo atwa mane wasegoyo ka wabedo piny ma ne bedo ni dewo ni orito ratiro mag ji. Koro weche go ne dok chien nikech koro nitie polise chielo ji magina kineno jomoko bende imako itero e od ang'enge moko wacho mag nikech ang'o kineno bende nitie jowa ma bende osehiny gang'owa gi polise. Omiyo dwani mondo mi wawachi ni kaka oganda moloyo joma tindo osekawo wachni matek kabisa moketi makoro bedo gimiluongo ni a national conversation. Koro nyaka wawuo kaka jo Kenya mondo wane ni to gains mane waseyudo ka en ang'o ma dwa tim mondo mi wadog wabed joma inyalo dewo e weche mag ang'owa ratiro mar oganda. Bende wawacho mapiyo ni nitie gimiluongo ni inclusivity joma mine joma tindo to gi joma chuo ka wan kama bedo wabedie mesa mondo ng'ato yud pok mare kaka nyalore okay mano DG iwacho wach mar mibadhi to wach mar mibadhi en kudho ma osebedo ka chuoyo tend counties. Ere kaka ineno ka counties government onego bed ni kedo kod mibadhi maneno ni mwandu moket ni tiyogo gi jopiny otigo makare mondo japiny manie counties wagi eki oyud mit mar loch mar kor gwenge. Well, oken counties kende to wang'eyo bende ni counties ka nitie mibadhi ma bende osewach notimo ang'owa notimonewa ka
kaka ing'eyo kaka jafwambo nitie governors ang'wen mokalo masani nigi cases okay mag mibadhi momakogi bende iwacho kata wachore nitie governors moko bende ochiko masani kore goyo taya kuomgi kaluwore ng'awa gi weche mag mibadhi. Omiyo an awacho ni wach mar mibadhi ok en wach mar county kende to bende ok en wach mar national government. Kenya kan sani koro ji paro ni onge gima ng'ato nyalo yudo ni ka ok igolo gimoro matin. Omiyo en paro nyaka waloki waduto te to maduong' ahinya en ni wan gi constitution pend chik mane wakalo higa mar 2010 onyiso maler ni nitie organizations kata agencies mag government monego bed ni deal gi weche mag corruption, EACC to kod mamoko go. An gima nyalo kwayo kata gima nyalo wacho ni those agencies mag national government monego bed ni ng'iyo weche mag corruption mondo joma oneni nigi mibadhi mondo obed punished nyaka tim their job mondo wa rid our country of corruption. Erokamano nya daktari. Cleophas bende ng'eyo ni county government nitiere wing mar assembly kendo wan ka kod achiel kuom MCS ma bende waseneno ka MCS thothgi osebedo ka golo ywak margi e weche kaka county in achiel kuom MCS county ma Homa Bay kaendi bende neno ka un kaka MCS neno ka loch mar koro gwenge osebedo ka tiyo makare to bende ka un kaka assembly un kod thuolo makare mar tiyo tijeu ma ok omak lwetu kod executive. Erokamano Ali. Gima duong' en ni devolution okel mondo okony jopiny kendo wan kaka member of county assemblies ma Homa Bay wasabedo kwatemo mondo watim oversight wa kaka dwarore. En adier ni wan gi chikewa ok owacho ni kitimo oversight ok unyal bedo ni utiyo gi governor maber. At all times wan check gik ma county government timo motelne gi Gladys Wanga kaka governor wa ensure ni our oversight role to watimo ne jo Homa Bay mondo ensure ni devolution oti maber kako nego be nitiyo. Ywak osebedo ahinya to ni MCS omak lwetgi kod executive mamiyo ok inyal timo tijegi kaka owinjore. Bende na kaendi ma en gima ne kare mondo mi MCS okobed un gi ratiro maru mar tiyo tije assembly to ywak osebedo ahinya e county ma Homa Bay ka ni MCS ok nyal bedo gi pache matimo gima odwaro kaka chik omiye ka ok oyudo wach kuom executive. Ma bende na en gima ne kare mondo mi MCA obed ni nyalo winjo mana wach kuom executive ma ok timo tich mano miyo notere assembly. Mano ok nyal bedo adiera ahinya nikech an apani kaka wan elected leaders ma represent jopiny tijwa maduong' en timo oversight ne the county government. En adier ni bills biro e assembly gik moko biro mwayalo kacha mwakadhi. Ok owach ni ka koro watiyo gi governor ni ka un gi governor onego bed ni ugweru ni mondo koko ng'e ni utiyo. Gini iluongo ni partnership between the executive and the county assembly. We must coexist mondo koko wa deliver services negi. Gima duong' ni oversight nyak timre seche te nyak wa ensure ni allocation moketne japiny kata in terms of project otigi pesa no maber. Ma anytime complain osabedo kata ni owuok kamoro tiyudo ni kamati mwan ge bunge mopogore opogore ka jawuok oko timo gimiluongo ni fact finding ng'e ni gima wach no botimore kata ok otimore. Wan kanyo mondo waserve jo Homa Bay County mondo watine gi maber. Okay. Kapok atieko Cleophas we akawe pad achiel kuom jotelo ma Migori. Will start by introducing yourself and tell us the status of devolution in Migori County. Okay, thank you very much. My name is Rhoda Nchagwa. I am the Chief Officer Water and Energy in Migori County. And I'll start by saying and appreciating the efforts so far made because I'm a true supporter of devolution. And being a true supporter of devolution, so far I appreciate the efforts and efforts made so far by devolution in removing all the obstacles and bottlenecks that might be or might have hindered the progress of devolution so far. But so far right now,